na sign. Jopur niang' mawuok e kaunti ma Kericho okwayo Senate mondo witoko paro mar chik mar pur niang' ma 2022 magikoni od bura nokete lokruoge ma ok gimorgo kaka jopur. Kane giloso e chiro ma Kipsitet bang' keto kogi e winjruok ma gichwalo ne Senate, jawach e logi Nathan Rono okoni ok gimor kod pen chik mar 19 e parono mar chik mayango ni gibiro chwalo niang' ne kembe manie alworagi ma dongere dendo ni zoning. Gikoni ma biro duoko piny piem e wi weche mag pur niang'. Bende gidwaro ni jopur mondo yienegi uso niang' e kembe machudo mamalo. Clause 19 of the Sugar Bill 2022 intends to eliminate fair competition in the whole chain of the sugar industry. Farmers, sugarcane farmers, should be left free to sell, to develop and sell their cane to the highest bidder in the market so that they can maximize the profit from their sweat. Number two, the sugar farmers are against Clause 19 of the Sugar Bill 2022, which seeks to introduce zoning because it is against the freedom of association. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, kwa sababu wewe uliongea mambo ya bottom up agenda, usiweke kidole kwa sheria ya sukari ya 2022. We are giving a very stern warning to every cartel who want to ruin our farming industry. And we are giving a strong warning to every cartel who want to derail the farming gains that we gain in sugar industry. And that anybody who want to misuse the legislation of the government to bring down sugar industry, we are saying no. Sorry. Tumia majority leader yako kupitisha maneno ya wakulima wa miwa. Tumia namba yako ya namba 4 kupitisha maneno ya wakulima wa miwa. Na ule Jatend Piny William